Machiegni kendo nyaka Ramogi, jatend migawo mar omenda John MBADI oyawo chunye kendo yie ni gope mag piny Kenya miyo sirkal wich bar maduong' e chwalo chenro mag dongruok. MBADI onyiso od bura ni gope mag piny Kenya ochung' e silings trilion 11.5 sani, kama en atamalo 63.8 mar dongruok mar ochumi ma pacho kae. Ataro mar chik matayo chike manyien mag omenda kata PFM Act mar 2023. Kaka jafwambo marwa Kristo miyo waler, MBADI ni kod geno ni kinde maber ni nyime. Gope mag piny Kenya biro dhi nyime kod turo ng'ede sirkal kod oganda jo Kenya nyaka higa mar 2030. Karibu sana waziri. E rameny mare machielo bang' diro mirutu e juma mokalo ewi pek ma sirkal nigo e siro somo maonge chudo e skunde mag primar kod sekondar, jatend migawo mar omenda John MBADI ogoyo bade piny ni sirkal wuotho e yo mapuot kalore kod gope mane sirkal machon okawo. E nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag omenda, MBADI opedho e lela kwan gope ma ibandho piny Kenya manyaka sani romo trilion 11.49. Status of public debt was 11.49 trillion, which is 66.9% of GDP as at the end of April. But in present value terms, it's 63.8% of GDP. Kuom omenda makamano, bengi kod kembe machiwo hola mapacho kae dayo sirkal trilion 6.16 e kinde ma pinje maoko to bandho trilion 5.33, okang' maduoko piny teko mar sirkal e chwalo weche mag dongruok. Kwan makamano en atamalo 63.8 mar dongruok mar uchumi mapacho kae, ataro mar chike manyien mag omenda madwaro ni gope onego bed piny mar atamalo 55 mar dongruok mar uchumi. Domestic debt is now higher than the external debt. It has always been higher, but is now slightly higher than it has been in terms of percentages. It is 6.16 trillion in terms of domestic debt. External debt is at 5.33 trillion. MBADI kata kamano onyiso jo Kenya mondo bed kod geno ni kwan gope dhi dok chien e bwo higni 5 mabiro. We were rated in 2021 as 6 countries that were going to default by IMF in loan payment. And Ghana has defaulted, Ethiopia has defaulted, Zambia has defaulted, Angola has defaulted, Chad has defaulted. 5 out of 6 is only Kenya which has not. Kalore gi chenro mar migawo mar omenda, gope mag piny Kenya kipimo kod dongruok mar uchumi dhi dok piny nyaka atamalo 63.7 e higa manyien, atamalo 61.2 higa mar 2027, atamalo 58.6 higa mar 2028 nyaka atamalo 56.2 higa mar 2029. Kenyans keep on telling us we don't eat GDP, and we are working so that they can have something to eat, because truly they can't eat GDP, but GDP can help them eat better. Magi timore kinde makwayo mag ng'eyo adiera mag gope makamago kaachiel kod chenro mag dongruok ma omenda makamago ne otiye pod ok onyago lemo. Kata odoko ni adiera mare osebedo ka wang'o jowetene e sirkal, jatend migawo mar omenda John MBADI odhi nyime kod wacho adiera ka oyango ni gope mag piny Kenya ni malo ka ipimo kod dongruok mar uchumi mapacho kae. Kata kamano, MBADI ni kod geno ni gope mag piny Kenya biro dok piny kochopo higa mar 2029. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kawuok kanyo wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama kweth rowere kaunti